Rowere mapacho ka mani kod dwaro mondo tiegi gi tije lwedo mopogore kore jiwo mondo or kwayo mondo nywan gi chenro mar NYOTA manyola ndikepo mare manyien kod jatend piny William Ruto. Karoko jagoro mogirore migawo mar somo Fikirini Jacobs chenro makamano nuo yawo tok rowere manoluonge chenro no higa mokalo rem chopo e chakruok mar tiegruok manyochakore ayanga tarik 28 kod 29 mar dweni. Achiel tok jatend piny lando nuo chenro mar kepo mar rowere ibo chenro ma jo rowere mar NYOTA rowere manorem yudo thuolo makamano higa mokalo kore jiwo mondo or kwayo mar yudo tiegruok. Kaluwore kod jagoro mogirore migawo mar rowere Fikirini Jacobs kata obedo ni rowere mathoth nopuodhi mondo donje chenro no mar tiegruok thoth gi nyorem chopo e chakruok mar tiegruok no manonego timre tarik 28 kod 29 mar dweni. This is a call to the young people of Kenya who have been sitting down there. They have been looking forward to get an opportunity to get a skill. Either they did not directly qualify or they did not have the basic, payments, the ability to finance their own skilling courses. Now they have an opportunity through the OJE, the on-job experience, to be able to get that opportunity through the Star 254 platform. OJE, as I've said, is the on-job experience. So in the literal meaning of it, you are getting the experience while you are on the job. That's why they are entitled to a monthly stipend of at least 6,000. Kamano bende rowere manoro kwaye bo chenro mar sir mar ohala mane yudo shillings 50,000 to nyaka sani pok oyudo omenda makamano bende koro jiwo mondo donje chenro machakore sani gi yud tiegruok. So definitely there are those young people down there who applied for business support, and as at right now they are aware that they did not get a space there. So the reason why we are implementing this project in a phased out basis is such that those young people who did not get an opportunity to belong to business support now have an opportunity to come for OJE and get some skills, which I think will be very important. Rowere mani kod lony tije lwedo mopogore to kara kamano onge kod obok mayango gi. Jacob solano ni NITA osechako chenro mar miyo gi obok makamago. Recognition of prior learning is implemented by NITA in the State Department for Labor, and it's true that they sent out calls, invitations basically for the young people who applied for recognition of prior learning. Basically young people who are saying, we have skills, but we acquired the skills informally. We are requesting the government to recognize us and maybe pay for our examinations so that we can be certified. That is basically recognition of prior learning. Chenro mar NYOTA nochaki higa mokalo matemo jiwo rowere mapacho ka e yore mopogore mag yuto. Report makamano tero wa ywe mokwongo chenro en marang'ich welo aneno ka ote